Irio nade jahera mar penje laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wapuonjore wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech adier onge mwandu maloyo ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kenda mor mokalo ni wendo osechopo e studio abomie thuolo obonyiswa ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage aito ene modhi mi watu kwa makawuono machiegni kende penj laktar. Erokamano ahinya Ruth, nyinga Levi Onyango Juma. An wood game akala kendo amora ahinya kabiro ka mondo watwag kawuono alonye wechego mag tuoche mag dangni mag paro ma gi dho ngere waluongo ni mental illnesses kata mental health. Koro Nairobi kae watiyo kuonde mopogore opogore ka wakonyo oganda manigi tuoche manigi mag dangni mag paro mopogore opogore. Koro kawuono kwa biro wuoyo awabiro mondo wang'iyare ni ere kaka ng'at ma oyudo gino mwaluongo ga ni diagnosis kata modhi ng'ato osebedo ga kotuo owinjo ka dende lit owinjo ka oken maber maybe en gi rem moro mar del lakini pok ong'eyo hie ni tuo mane matimre nade machando ga pache to kodhi hospital titimone pim mopogore opogore aito daktari nyise ni kaluwore gi pim motim gi assessments motim maybe nitie kata mana pichni mogo dend ng'ato kaluwore gi kako sebedo kowinjo kaka dende chalo to daktari nyise ni oyudi gi tuo machalo kamai tuo onyalo nyisi ni oyudi gi kansa inyalo nyisi ni in gi arthritis inyalo nyisi ni result ni mar diabetes oduogo in gi diabetes machalo kama gigi nitie kaka ginyalo kelo buok paro mar ng'ato kendo ginyalo kelo hinyruok e paro mar ng'ato to mane mwaluongo ni mental health kaluwore gi diagnosis ma ng'ato yudo mwaluongo ni chronic illness. Tuoche miwinja duongo go gin achiel kuom tuoche go gin moko kuom tuoche go mwaluongo ga ni chronic illness. Chronic illness gi dholuo wanyalo wacho ni gin tuoche ma ng'ato nyalo bedo godo kuom thuolo malach ka oyudo management kata treatment mar tuoche go eko. To mano nyalo ga kelo buok e paro mar ng'ato. To mane ma wadwa ng'iyo ni to ere rochruok manyalo biro e pach ng'ato kata mane dend ng'ato koyudo kata kofweny tuo moro kuome tuo mabro dwaro thieth mathoth tuo mabro dwaro ni ene hospital saka saa kata odhi hospital e kidieny malach tuo ma wanyalo wacho ni dwaro mana management to onge ni bro mi yath moro ni muonyo tuo no notimore nade norumo dichiel mane momiyo kawuono biro mondo walalre kama Mana kaka iwinjo no nyakwara mugeji wangu odiechieng' ji yudo duoko mag tuoche mopogore opogore tuoche motimo tama daktari onyiso wa ranyisi kuom tuoche mamoko ma kamana ni seche ma inyisi ni duoko mar tuo ni en kama ang'o matimore e pachi ang'o matimore e obwongo ni ting'e ni thothne ok en jogo mantiere kod tuo kende to kata jogo marito jotuogi bende wabong'e ni kaka inyalo timnegi hocho daher mondo mi wadonjane e obwongo mar ng'ato e weche mag dangni mag paro kawuono samoro ng'ato nodhi e pimo yudi gi tuo moro manoko par ni entiere godo to en tuo motimo tama kaka ni wachocha ang'o madhi nyime obwongo ng'ato makama to okang' mokwongo nego bene timo ang'o wang'eyo ni tuoche mamoko kaka mag HIV titimo nega ji hocho ka e process no duto te makoro iko ka gima iko pachi to tuoche mamoko gi thothne ok tim hocho mulno kanyo matin gima nyalo wacho ni sama ng'ato odhi anyalo kawo ranyisi achiel wanyalo wacho kata kaka kansa onyalo bedo kansa moro amora kansa mar nyimbich kata kansa mar dundo mari kansa opogore inyalo bedo ni sebedo ki ituo iwinjo ka dendi ok ber tisebedo kata nitie jok ma osebedo kata maybe gidhi hospital gidhi e dispensary moko dala kacha ma onge lony ma inyalo pim manyisi ni mae tuo ma to chieng' moro gitimo ni gi referral hospital to ka gidhi kacha onon ni maber tinyiduogi nyisi ni in gi kansa gino nyaka roch obwongo dhano nikech kaluwore gi maybe wach ma ji isewinjo misebedo kiwinjo maybe nyalo bedo ni nitie ng'at moro mane nigi kansa ma yore no kodhi maber nyaka bed ni luoro moro bro maki to ji respond ga ne yudo wach kata fweny makamano mopogore opogore nitie ng'at ma onyalo dhi moyud gino maluongo ga ni depression manyiso ni kuyo moro donjo kuome obinjo ka koro onge namna monyalo wuok godo kata ma
obet ng'at manigi kuyo nikech onyisa ni an gi kansa to kansa mawinjoga ni kansa ni awinjoga mana nonego ji awinjoga mana ni jok manigi kansa kia dhi dhero kia nitiere procedure moko magidhie malit donge koro ing'e ni mano kelo kuyo moro kuom ng'ato pache siko paro mana ni to ere kuma koro ngimana dhi timore nade ngimana dhi chopo nitie tuo ma bende ng'ato inyalo wach ni in godo to koro iwinjo ka hope moro amora mar dak otimore nade onge manyiso ni ok ine ber madhi bet mbele kanyo ionge gi geno erokamano ahinya kuom wachno ionge gi geno ni maisha ni dhi bedo machal nadi mbele kanyo nikech ok ing'eyo direction kata mana atua ma tuo ni dhi kawo e dendi koro iyudo kamano nyalo miyo ng'ato depression depression ing'e nade ni in godo sama iwich ni tuo makamano ero saka sa iwinjo mana ka pachi ok okwe iwinjo ka koro kata nindo bedo matimore nade nindo bedo matek kidhi nindo kumaki nikech sa duto iparo mana ni to koro monyisa ni an gi kansa ni monyisa ni an gi diabetes ni to koro dak dwa bet nang'o kaendi iyudo ka koro kata mana appetite mar chiemo lal ni ionge kata appetite mar ang'owa mondo iwinj ni in gi kech moro ma ka in idwaro chiemo ok iyudo kamano onge gino kendo manyalo chando ng'ato en gino maluongo ni anxiety nyalo mako ng'ato nikech koso mar ng'eyo sama kore ko wachna ni an gi tuo kamae an gi arthritis kata onyisa ni gik mosebedo katimore nagi an gi dementia ing'e ni mokwongo sama wach ni no ji duto ok ong'eyo weche mag tuoche gi ji duto ok olony e weche mag tuoche nitie kia mang'eny ma ji bet godo koluwore gi tuoche mopogore opogore koro pachi nyalo chako dangni ipenjori ni to koro monyisa ni an gi arthritis en ang'o to ere kaka odhi hinya ang'o monego bed ni gik mancha timoga kaka ancha timoga ni be pod abiro dhi mbele gi timo gi kaka ancha timo gi gani bende anyalo dhi mbele gi chamo chiemo ma asega bedo katimore nade kachamo nikech nitie gik mang'eny mabiro timore sama mosenyisi duoko mar tuo nitiere recommendations kaka idhi dak gi tuono kaka lakini mago to koro pod wabiro ng'iyo ka pod wadhi mbele penjo en ni ang'o matimore e obwongo mar ng'ato ere buok ma ng'ato nyalo yudo ere kaka gini wanyalo wacho nikech ere kaka kansa wakawo to kendo waduogo waketo gi dangni mag hocho kod dangni mar paro en ni duoko mar tuo nyalo buogo del duoko mar tuo nyalo miyo ng'ato luoro duoko mar tuo nyalo miyo ng'ato kuyo nikech ok wang'eyo kata nyalo bedo ni information ma wan godo kata mana ng'eyo ma wang'eyo chande opogore gi adieri mantiere kuom tuono to mano nyalo kelo dangni mar paro kuom ng'ato erokamano ahinya gi okang' ni daher mondo mi ipuonje nyikwara Mugia Jwang' kaka ng'ato nyalo tudo ngimane kane pok owinjo ni entiere kod tuo moro amora kod ngimane ka daktari koro osemiye duoko osetim diagnosis ere kaka jatuo maneno chenro ni onego bed ni tudo ariyogi lokruok osebedo nyocha ionge kod tuo ni to koro intiere kode manyiso ni nyaka koro ing'i ngimani e yo mopogore tudo gigi onego bed ni timo nang'o mana kaka wacho kanyo achien kanyo matin ni tuoche gi kaluwore gi tuo miyudo noero puonj nitie ma ibro miyi to achiel kuom puonj mabiro ga en ga ni lifestyle mar ng'ato nyaka koro lokre koro wawach kaka dementia ne wang'iyo dementia samoro mokalo kanyo to ne wang'iyo ni dementia onyalo miyo ng'ato wich wil ma koro ng'ato kong'ere maber onyalo miyo ng'ato ok onyal kata tedo kende wuotho kende nyalo tame manyiso ni chronic illnesses gi gibiro kod lokruok kaka wadak gibiro gi lokruok gi kaka wanyalo chiemo konyisi ni oyudi gi diabetes nitiere nutritional advice mibro miyi kata mana kaka wawacho ni HIV iwacho HIV lakini HIV ipuonjo gaji itimo ni hocho kapok ing'eyo lakini kata koyudi go ibro nyisi ni kong'o manyochi madho ga chande kaluwore gi treatment kata mana thieth midhi ketie niendi ok onego bed ni koro itimori nade nitiyo gi kong'o nitie chiemo moko manyochi timo gande kata mana tich nitie kaka nyochi nyalo bedo ni nyochi tiyo mang'eny kata ni nyalo ga dhi e tich okinyi tiduogo godhiambo nitie tuoche ma kiyudo kata mana wuothno nyalo chako bedo ni en shi to magi gik ma nyalo bedo ni niseneno nikech gin ranyisi mane nie dendi ema no ori osiptal koro ipenjo ni ere kaka wa connect ne an ng'at ma na chama chiemo oyel chiemo mayudo achamo nanindo maber ne onge sindene mane chwoya
ne onge osiptal ma anyalo adhiye dwe ka dwe, adhi osiptal nang'o. Koro mae e reality ma koro wantiere. Ere kaka wa connect an manyocha an gi ngimana maber ni to kod tuo ma koro osebiro ni. To kawuono ada puonjo wanda nitie gik moko mwaluongo ga ni the 3 A's of grief. The first A en gima luongo ga ni acknowledge. Acknowledging onyiso ni osenyisi ni in gi tuo ni. Response mari samoro kata truth konyiswa ga ni wan gi tuo en ga gino mwaluongo ga ni denial. Inyalo wach ni in gi tuo ni kute mag ayaki. Inyalo wacho ni mano gima onge iwinjo. Inyalo nyisi ni in gi kansa. Inyalo wacho ni kaluwore gi ng'eyo maybe mar kansa kata mano kata diabetes. Inyalo wacho ni to an ma kata sukari okatiga go ni to diabetes muwacho nago nayudo go to nago ugolo gi kanye. Nikech in ng'eyo mana ni maybe tiyo gi sukari ema nyalo timore nadi ema nyalo kelo. Koro acknowledging en ni kaluwore gi pim mosetim gi test motim ni ma diagnosis oduogo chande, onego bed ni ing'eyo ni gima daktari wacho ni no en gima nitiere kendo en gima osebedo mose puodhi di tuono nitie. Osefwenye kendo oseyude. I acknowledge ni atuo. Oseyuda gi tuo en kuoma. Mar ariyo awacho ni gin 3 A's. Gin A's adek. Achiel en acknowledge. Mar ariyo en accepting. Oseyuda koro ayie to osewachna ni kaluwore gi tuo ma an go ni mae kore kaka ngimana dhi bedo. Mae kaka onego bed ni koro adhi dak. Magi gik monego bed natimo, magi gik moko onego bed natimoro nade natimo. Accept reality ma koro wantiere ni endi. Nyocha wangima, sani koro ngima kaka nyocha wangima chande. Ok watho lakini tuo donje to tuo ni koro wadhi dak kode. Koro i accept the reality ma koro wantiere sani ni endi. Mar adek mogik en gino mwaluongo ga ni action kata adjusting. Koro i adjust to the new reality. Nyaki ka okang. En okang mane? Ere kaka thieth mare bedo? Ere gik monego bed natimo kata gik koro ichako timo gik ma wase accept ga kande. Koro wachako luwo gi mos. Mano manyiso ni ibiro iseweyo reality manyocha in ga godo chande ni nyala puro seche ariyo. Daktari osewacho ni kaluwore gi condition ma in godo ni endi, puro malach ni koro onego bed ni timori nadi iweyo. Nchi beta ni in ng'ama nyalo chamo ring'o mora mora miyudo, obed mobulo, obed athola, obed ang'ono. Daktari osewacho ni kaluwore gi condition ma in go ni ring'o mondo koro itimri nadi iduok piny. Nyaka koro iyie mi i-adjust. Koro ineno ka sami chako ga weyo chamo ring'o cha. Owachni ni koro sukari manyochi madho ga madha mang'eny miketo kijiko adek e kikombe matin no. Sani koro madh chak maonge ang'owa, maonge sukari. Sami sechako weyo madho sukari chande manyiso ni sechako kao action. Nyise acknowledge ni tuo, ise accept reality, koro nitie gimitimo mondo ngimani odhi mbele kaka daktari osetimori nadi osepuonji. Gimomiyo waketiga kata wakiliga e chenro mar penj laktar en kech itiyo mang'eny gi weche mag dangni mag paro. Adiera mar wach en ni inyalo wachni kendo inyalo acknowledge to mondo mi accept nyalo ga bedo matek. Denial cha thoro ga bedo kuom oganda okoyot. Adiera mar wach ni okoyot. Ere kaka in jagono molonye weche ginyalo kete mondo mi obed mayot ne nyikwara mogi ajwang nikech adier ang'eyo ni nyaka gelak sechegi odiechieng' ma kawuono kata e jumani nitiere ote moro mane yudo mowuok kuom laktar ma bende pod mi dangni mag paro ma ikwe moni nindo ok inyal chiemo e yo makare. Daktari wacho kata ni gin e adek gi mondo mi kaw action, mondo mi acknowledge, mondo mi accept en ga gima yot tinyalo time nang'o mondo mi kiki yua weche mag thieth kata weche mag kaw action. Mano ibro dwokwa kwa sekaw yweyo seche mwaka yweyo ni ornwa SMS ka intiere kod penjo. Namba mar SMS en 23600. Ana wuona singra kae ni ok wacho ni nitie gimoro amora. Mano en gima rach. Ando kanyal chiwo singo no.
Ma en Injili ngima, Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok manok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges moro mogodo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa Injili makelo ngima. Okidwa koso Injili ngima, kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath. Mirima chakre ngeso saa 1:45 mar odhiambo. Chiruni dwaro suru. Nonsense. Jotend kaunti bedo keto kech mbele. Boni chulo gima boni dwaro. Ogimoromro gi tijwa kata gima nyuolwa dwaro. Ng'ena eri gachiega. Wea kad. Maua ma plastik atero kanye. Chieng' wacha dieri ok en chieng' dhao. Ng'anyo chakre kiny. Ang'o marach ga kodi mama? Pamela, abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro amora midwaro. Peso bondo en pi wang' jolupo e nam kae. Bye. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu hocho ne jotuo ma oyud kod tuoche ma otimo tama. Daktari wang'eyo kata adek ma bende wacho nwa kacha ni onego bedi ni jotuo luwogi mondo ngimani obedi yo makare ahinya ngimani mar paro kata weche mag mental health. Ne wacho kata ni okoyot kata matin. Emomiyo nitiere penj laktar. Ng'ato samoro no yudo report e jumani. Poko accept, poko acknowledge, okia kaka onyalo kawo action. Inyalo wacho ni mondo mi otim nang'o. Nikech kaka ng'ato medo sudo e kaka omedo kapoko kawo action, kaka omedo chwalore e kaka kethruok bende mede del. Ruth, sama ng'ato oyudo duoko no ero, kata sama wach ne ng'ato ni en gi tuo makama kamae, nitie gik matimore e obwongo ng'ani kata e pach ng'ani. Gino mwawacho ga ni inyalo yudo ka nitie gik ma ng'ato lalo. Ineno sama wawach ni iwito watni moro kata watni moro tho, nitie kuyo mamako ng'ato nikech iwito ng'ato, nitie gima ncha ng'ano, nitie kaka ne nitie ngimani, gima ncho mine ngimani en period mar ywak kod kuyo. Maendi e gima timore nyaka e dend ng'at makoro yudo ni en gi tuo moro madhi mae gik moko e dende kanyo. Anyalo miyi ranyisi. Wawach ni iriembo gari to iyudo ajali, to kidhi hospital to daktari wacho ni ajali kaka tiendi no hinyore ne koro nyaka watime nadi, nyaka wang'ade oko. Nyocha in ng'ama ong'iyo wuotho gi tiende ni ariyo ni timo giki, tiji samoro nyocha in jago opira mamane kaka ni timo ang'owa, ni loso chiemo kata ni loso pesani. Sama daktari wacho ni koro tiendi no idwa dhi gole no, nitie gik ma ilose e ngimani kanyo. Mokwongo ilose kaka ibro loso ga pesani nikech ncha in jago opira to opira go gi tielo. Mar ariyo, nitie ngimani kaka dhi lokre. Koro tuoche gi biro gi lokruok mar ngima. Freedom mancha in ga ina minyalo timo go gik moko elo kaka nyawacho chande. Iyudo kamano botimore nadi be koro lal ni. Koro gigi duto sama timore e pach ng'ato ema kelo kuyo ma wacho ni kuyo ng'ato neno kuome chande. To sama ng'ato dhi e process ma obiro go to terms gi koro reality, kaka ipenjo ni ere kaka wa connect reality ma koro wantiere ni, dwaro thuolo, nyaka bende wami ng'ano thuolo mar coming to terms gi. Ok en gima iwacho ne kawuono to kinye no se accept gimoro amora. Koro ich wang' moro nyalo mako ng'ato ni to ang'o
ma to koro gimowuok na kanye tuo ni to koro oana kanye iwinjo ka iwang' kabisa ng'ato nyalo wacho ni nitie gik ma dina timo mopogore dine tuo ni ok otimore nade ok omaka manyiso no feel guilty manyiso nitie kaka maybe gik moko notimore nitie gik ma nyalo bedo ni notimo makoro kete situation ma entie no mowacho ni dina tim mopogore de koro aonge kama nitie ni to magi gin gik ma makawo time nyaka wami ng'ato time mondo process reality ma entie nikech mana kaka chako kawacho ni kata sama wawito ng'ato chande pek mwayude e adundo marwa kata mana e roho marwa sama kore ka ng'ato wayudo news ni ng'ato thon kata ni ng'ato onindo chande opogore ka wabiro wang'iyo maybe bang' igni 3 nikech time nitie kaka provide ga I go through idhi okang' kokang' ichwang' chabiro okalo koso nindo chabiro okalo kaluwore bende gi kaka iyudo hocho bende mano is very important to gima nyalo wacho ni ok en gima timore odiochieng' achiel ok en gima nyalo timore wik achiel ji kawo thuolo mopogore mondo mi gi adjust lakini ka koro wang'iyo gi diagnosis kata mana fwenyo ni ng'ato nigi tuo ok birito ni time chande nyaka wami ng'ato tuo ka en symptoms kande pod niania kacha chande ka en hinyruok ma tuo kele del chande mano pod timore nade pod dhi mana mbele emomiyo gimokwongo monego bed ni ng'ato timo sama osenyisi ni in gi tuo machalo kama sama osenyisi ni in gi cancer in gi diabetes in gi Alzheimer's in gang'o okang' mokwongo en ni many daktari makata mana mawacho ni wach tuo no ero mondo puonji omi puonj nikech wawacho ga ni knowledge is power ng'eyo en teko sama osemi puonj ma in gi ng'eyo kaluwore gi tuoni gi gigo kaka tuono nyalo dhi hinyo ngimani kata kaka onego bed ni koro idak kode tinyalo make decisions mabeyo makelo acceptance chande machiegni kodi lakini koking'eyo kia chande kelo hinyruok koro kawa twang' wuo gi daktari mondo daktari oeleza ni gini to koro oseyudi godo mae kaka onego bed ni wakawo atua kama mae kaka thieth mare nyalo bedo to dangni mar paro nyalo biro kata ni nikech tuoche gi Ruth nitiere ma thiedho gi ok yot gidwaro pesa mondo thiedhgi kata mondo management mar gi dwaro pesa ka in ng'at ma nigi cancer of course management mopogore mag cancer dwaro to nyalo bedo kata ni pesa no bende otimore nade bende onge kiwuoyo gi daktari nyalo bedo ni nitie program kata osiptende moko ma nigi programs ma in ok ing'eyo in iwinjo ga winja ni ng'ato ne nigi cancer notere pinje maoko kia India kia koro in ipenjri ni to anto pinje maoko gi tabro yudo pesa kanye madhi timore nade midhi thiedha godo emomiyo dwarore ni atua iwuoyo gi daktari iwuoyo gi jok mabro wacho ni kaka inyalo yudo konyruok kata thieth mondo mano bende kik bed ni obedo aspect mar kuyo kata mana dangni mar paro makoro donje nikech weche pesa bende gin weche matek makelo dangni mar paro e yo matimore nade e yore mathoth lakini kadwoko penjo ni ere kaka ng'ato wuok e denial ni koro accept no acknowledge gino kawo time nyaka miye aeto hocho ber kabedoe to mane mobro ng'iyo sama wang'iyo to koro watimo nang'o osebet kama hocho chalo nade erokamano ahinya antiere kod penjo ka owacho kacha ni ma en Faraja erokamano nya Faraja kantiere Ruiru kuom neno chenro mar penj laktar Faraja penjo kacha ni ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni entiere kod tuoche ma otimo tama mano penjo maber kabisa kiwinjo ka dendi nigi ranyisi moramora mar tuo moramora dhi osiptal yo minyalo ng'eyo godo ni in gi tuo motimo en kotimni nonro e dendi kanyo to nonro itimo mane ang'owa e osiptal gi lakteche molony e wechego to ji nyaka ng'e ni inyalo biro e hocho e klinik mara nikech pachi dangni to an ka asesita neno ka gima kelo dangni mar paro ni anyalo tiyo gi ranyisi ma is very common mondo wang'e kaka arrive e duoko no ero ng'ama dichuo bire clinic to nyisa ni daktari an tinde
ngufu na mag mwana umo timore nadi urumo to atimone psychological assessment taneno ka gimora mora ma odhi korka psychology manyalo miyo ngufu ne rumo timore nadi onge to nikech puonj man godo kod training man godo nyisa ni duoko mag ngufu mag kiume gi nyalo kel nikech ng'ato nigi tuo be mar adundo nikech adundo ema gwe remo kadhi miyo ng'at ma ng'ama ya wuoyi en ang'owa teko mare tanyisi ni ang'eyo cardiologist moro mani kama inyalo dhi nene mondo ng'iyare ni to gini ikele gi tuo mar adundo ni ok gwech maber koso in gi high blood pressure koro yudo ka referrals gi nyalo bedo ma ka koro idhi kacha chande titimo ni assessment opimo adundo mari kaka timore kama tigo ipichni moko to nyiso ni kara gima nyochi neno ga ni in gi shida ni nungo ni rewni kata na otimore nade en ni adundo ni nigi shida ibedo ka koro ing'eyo ni an gi tuo makama an gi cardiovascular disease moro semaka an gi diabetes emomiyo asebedo ka winjo kaka winjo nieri koro mondo mi ng'ato ng'e ni en gi tuo odhi osiptal otimne pim kodhi e osiptal moneno ka osiptal no onge lony nikech osiptende ni levels mopogore kidhi e dispensary mane gweng chande to dispensary neno ka imiyi ga yath to tuo pod otimore nadi ranyisi ka pod ni e dendi kaw atwang' mondo idhi e osiptal manigi dakteche kod machine manyalo pimo tuo manie dendi mondo ing'e ni in gi tuo mane kaka nyalo duoko penjo no yudo ka thoth ne kosemi ng'ato report ni kata mose acknowledge ose accept ose chako kawo action gibiro ga kod ting mang'eny tuoche gibiro ga kod ting mang'eny mokalo nyalo dwaro kuom ranyisi ka ng'ato ne oyud kod chandruok moro kata mar pressure modhi moketho wenge gi makoro konyal neno ma en tuo makoro timo tama nikech obro dwaro ng'at ma wuotho kode kamora moro obro dwaro ng'at ma tende ni obro bedo ng'at ma dwaro support seche 24 ndalo 7 e juma koro yudo ka jatuo samoro neno pek e kwayo kony nikech oneno ni tuo ni pek ne ere kaka jotuo nego beni kwayo kony ma ok onen kamsigo ne jogo mantiere machiegni kode kony mora mora gima nyalo wacho ni puonj ok wapuonj mana ok mana ng'at moyud gi tuoche ema dwaro puonj kata mana in caregiver ng'at ma rito jatuo ni nitie puonj mibro dwaro lakini deal kata mana ka ok abro wacho ni deal awach ni rito jatuo biro gi pek mare nikech bende koro nitie kaka structure ni kata mana kaka nyochi itimo giki nyalo bedo ni irocho mondo nyakalokre temo miyo bendo mano bende ber ka ok mana jatuo cha emitimo ne hocho kako nego bed ora gi tuo kako nyalo dil gi dangni mag paro ma en go ni to kata mana ng'at marite chande nikech nitie gino maluongo ga ni caregiver burnout mabiro kaluwore gi rito ng'at ma rito jatuo gima idwaro en mokwongo nyaka iyud puonj kata mana jatuo ni sama dhi ge appointment sama dhi e osiptal chande ibendo nego beni dhi kacha kipenjo mondo kik luoro moro makini kosa timo gima rach koso okatim kako nego beni atimore nade kako nego beni timo koso gima miyo ga ng'ani ni okone gimo nego beni atimore nade na miye sama puonji chande ibedo empowered to sama idhi e puonj chande ibende itimo ni hocho ma miyo ing'eyo kaka inyalo deal gi sama iyudo ka koro stress maki nikech ok inyal iyudo ka weche ni bende koro ok dhi kaka ncha dhi kamano to gima bro wacho bende ni rito jatuo ok en gino mayot to ng'at mora mora ma rito jatuo bende dwaro support mana kaka jatuo cha bende yudo support mar daktari support mar jogo manyalo supporte nikech obiro gi pek to kantiere tuo kumochope makoro iyudo ka okunyal rite e ot kata okunyal rite kaka nyochu tunyalo timo refer unyalo keto ng'ato e hospital moro manyalo timo ritno on your behalf unyalo tero ng'ato kuma nitiere kuonde ma irite jok ma maybe ma ikgi ose advance gi tuoche mopogore kuonde mantiere nurses to most importantly bende nitiere unyalo hire professional kata mana e ot kanyo nitiere caregivers nurses kata mana clinical officers matimo ga home caregiving gi provide support mar treatment at home level mane ot kanyo kuma entiere no emitimore nade emitimone ritruok nikech tuoche moko biro ma nyaka kori iywe ng'ato nyaka iluok ng'ato
gimora mora kori timor nade itimone to nitie caregivers matimo tije gi eki igo agwa simu to ioro ni caregiver to konyo udala kanyo kokunyal tero ng'ano kuma ibro rite ero kamano nyanya kwa moge jongwa ka uyoyo ka waduogo to wadhi nyime kod chendo ni wadhi ya online bende mag simu ibogo simu line maineno e TV mari kata screen mari kae to bende nyalo oro SMS mondo mi ipenji nikech kia kelo chandruok to kipenjo tibro ng'eyo kikisud kata matino. Winjane, donge pari man kae ni nyako machielo to kendo en tal ni en ohero sanju gi chunye te. Piny chalo chiro, igo e nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakoro Mgajuang' madwaro duoko, to ka emwabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kikbai. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok nino teko. Time seche te. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi. Ngima ok yot. Yawagi wacho ga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Ja pesa en ng'ami pako kata koso. Ora ting tigas mani wang'elando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sani. Nyaka kweo jirani sukari. Nyako chia ijoga ka. Ijoga ka ena ni pokanyisika. Thank you. Chenro mora mora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nade kono? Chief dhi kako dwaro to bende pod obiro mana dhi kako dwaro no. Wuogi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. Ine jalwet nyako chia. And those crazy ideas must just come from. Nyero to ok kosi en Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 otieno. Bad migao makoro chal kor lwasi ogolo siem ne jopiny ewi koth mapek mamedo chwe jumani kendo kelo ula. But then there was a sharp drop in the in the fourth quarter to 4%. And that is what has caused a drop in economic growth. Nonro yango ni dongruok mar uchumi ne odigni e higa mokalo ka ipimo gi higa mar 2024 ka sekta mar tije lwedo ema pod reso jo Kenya e yudo tije. I will make sure someone will not pass through what I have passed with this incident. Okwach kicho chopo kendo mar timo nonro matut ewi tho japuonjre manyocha okwany ringre Kileleshwa, Nairobi.
Machiegni kendo en kidieny mogik wase online ka intiere kod penjo go simu bende inyalo oronwa SMS. Nambwa mar SMS en 23600. Antiere kod penjo mawacho kacha ni Ruth nitiere tuoche moko ma ok fweny e osiptal. Wacho kacha ni kuom ranyisi tuo kaka mar ndulme ere kaka idhi timne ng'ato hocho otek accept mano dhis nyakwar pundo ka wuok Masiro Nyalenda. Okelo tuo mar ndulme kaka ranyisi mag tuoche motimo tama. Tuo mar ndulme inyalo neno ka ndulme timo ng'ato mano to ayie kode, lakini onge tuo mok nyal fwenye osiptal. Abro chako duoko gi statement mokwongo mowacho no iro. Mar ariyo, tuoche gi duto te gi tek accept. Temo miyo I recommend hocho. Onyalo bedo ni otek accept nikech ok ing'eyo gima hocho dhi timo kata kaka hocho idhi tim mondo mi ng'ano o accept ni en gi tuo makoro motimo tama to mondo yud kaka odhi timore nadi, odhi dak gi tuoni kaka tudhi manage. Ok inyal ng'eyo mano unless ni bire hocho. Nikech ng'eni sama wacho ga ni hocho ni ng'ato kong'eyo ni hocho ni to oen teilango. Sama wawuoyo ma wachako cha ng'ato kawuono somo the 3A's moko ng'eyo ni 3A's go to gin ang'owa ang'o momiyo ng'ani wacho 3A's to ere kaka wax sama ibiro chande acknowledge koro wabro doye mwanyisi ni ere kaka wa acknowledge gini wadonje matut yena kaw simu kaw simu. Hello penj laktar. Hello penj laktar. Iwinje? Awinje. Machiegni gina dugo ngota ka wang' nene. Nigi penjo moro matin. Nitiere diere moko higa 4 mokalo otimna operation mar growth kara mar dhi oko maduong' ka to nyaka gi sani pod ochendo kachamo gima chalo kaka sikuma kod nyoyo. Koro yani sasa ma chamo gima chalo gima da chapo to awinjo ka en gi rem to gi sama piny dudo. Koro kang'eyo ni inyalo time nang'o nikech sama iya bera to bende aonge shida moro amora kata rem moro amora ok awinje ketije mana bat sama piny odudo kata sama achamo gimo ma ok owinjore kod iya awinjo ka ochanda sana. Koro kang'eyo ni daktari kanyo anyalo konyo nang'o. Penjo mari awinjo kendo abro duoki sani med winjo chenro. Abro duoke kapok wadhi mbele. Action. Awa wacho ni action donge. Thieth mora mora midhiye through nitiere recommendation ma daktari bro wacho ni. Obro nyisi ni kaluwore gi procedure motimni ni eri inyalo avoid chiemo mochalo kama, inyalo avoid timo gik machalo kama. Mane kuma wache action chande nikech wacho ni nitie lifestyle mari nyaka koro lokre kaluwore gi tuo motimre nadi moyudi godo. Koro duoko mokwongo ni bende daktari nopimone gigo monego be notimo kod gigo moko nego be notimore nadi bang' procedure to bende otimo gigo to kantie manoko wachne sa asaya mineno karanyisi gini kuomi dhi ir daktari manotimo kata mane osiptal moro amora man chiegni kodi pimne daktari mibro yudo kacha chande ni notimna mana kako pimonwa no to sani kachamo skuma tawinjo ka lit moro skuma ni ang'o momiyo kachame tawinjo kamano nikech nitie tuoche moko kata dhigo mana mag ich gi tiwacho ni skuma koro tim weri godo sami weyo cha ukiwinjo lit moro amora ukiwinjo wang' moro amora. Koro action chande manyiso ni nyaka ilu instruction mar daktari kaluwore gi thieth ma iyudo to mane kaka bro duoko wuodwano. Erokamano nyaka to bende kisewinjo ni gini chandi to koro ang' ni weya mak mana nitiere kamoro kanyo ma wacho ni ka piny dudo bende koro ka piny dudo kang'eyo kaka onyalo control mano kata kaka onyalo kawo action e mano. Yiena mondo mi akaw simbo Omondi aito adhi nyime. Omondi machiegni penj laktar. Nya Joseph. Machiegni? Iriyo nade? Ariyo maber mitaini machiegni. Ani penja ni nyathi moro to siko adwan daktari okonya. Wuotho to yienga wiye to boyo wiye koro kang'e mano to shida wuok kanye. Nyathino jahigni adi? En jahigni adi? Nyathino jahigni adi? Nyathino en jahigni 13. Ogo wiye?
kowuotho to yienga wiye nyaka ogore piny. Oyiengo wiye koso go wiye. Oyiengo to samoro goyo ma nyaka ogore piny. Okay, sawa, awinjo penjo nino. Aduoke ene line body. Okay, anyalo wacho ni kamae. Hello? Osedhi iduoke daktari. Anyalo wacho kama. Omiya ranyisi achiel ariyo kuom gima timore nyathini, emomiyo arikni mapenje ni nyathini jaigni adi, mondo wang'e ka en a mental health issue kata ka en neurodevelopmental issue. Koro gima nyalo wacho ni ng'ani nyalo gochonwa mondo kase yudo history mare gi mar nyathi to wang'eyo ni ere gima kelo goyo mar wichni. En nyathi manigi autism, en nyathi ma osechako early onset mental illness koso obedo nang'o mondo kwane kaka wa recommend thieth mar nyathino. Omiyo ang' ikaw namba seche motieko chenro mondo mi iyud kaka wanyalo konyore. Antiere kod penjo machielo ka wacho kacha ni nitiere kod stroke to kaw action pod otame, gino pod ogoye gi shock, inyalo wacho ne nang'o? Ok wacho na nyinge, ok wacho na kama entie. Noyude gi stroke, koro mano ranyisi achiel maber sana kuom tuoche ma wacho mag chronic illness kande. Kaw action otimore nade? Otame. Mano ng'at manyalo recommend kabisa mondo yud hocho. Maknago kanyo mana matin kar hocho kanyo akawie simu. Okay. Hello, penj laktar? Hello? Hello. Machiegni penj, machiegni? Mako piyo. Machiegni mako piyo. Rita ngi penjo moro machalo kama. Penjo laktar. An gi nyathi moro ma kaponi onindo tinyalo kumana ka pache lala ka gima tuma nduli mele kode. Koro kande ma kata konindo piso nyalo kumana ko ene koro ket na kite kanyo. To pache lala ma gima nyalo timo onge. Koro pache kito ko chung kamaro kalo gima buogore kodugo piny. Ko yudo mo tikre kodugo gimani no buoge ko chalo gima ko pache diye. Koro kanyo ni ang'o ma laktar nyalo konya nang'o? Kendo be pok odhi modhi pime. Koro daktar nyalo biro ng'ano gari to kanyo ni kitane nyalo konyo nang'o gi wach nyathino. Okay. Adwa penje mana gimoduoka ni be osedhi osiptal moro amora motero nyathini ma olero ne daktari moro amora moyudo ranyisi kata gima timo nyathini, nikech kaka wawacho ni ng'eyo en teko. Koro kako pimo no ero ing'eni gima nyalo wacho ni pek mantiere en ni sama wan e yamo kamae to ng'ato biro nyisi ranyisi achiel ma oneno kuom nyathini obwogre kata kochung' tiwinjo koluor. Be onyalo bedo sleep disorder. Inyalo mako nago do kanyo ka sleep disorder kanyo kikwi wil godo mondo ka wie simbo Omondi penj laktar? Ma omondi oduogo round to. Apenjo wach nyathine ma wiye oyo wiye to urundo tagore piny. Koro nyathini kano odhi nyuole. Nonyuole kamoro Mutumbu. En health center. Koro kane atero min gi kanyo. Yes? Wawinji maler, dhi nyime? Koro kane atero min gi kanyo to ne muoch nokayo min gi for 2 days. Okay. Koro kano nyuole to obedo gi shida korka wiye no, koro the more omedo dongo the more omedo yiengo wiye no koro sani tindo zidi. Okay. Yienga to goya nyaka gore piny. Koro kang'eyo ni kanyo tinyalo konya nang'o. Okay. Koro min ahinya bono affect obwongo ne kanyo, koro kang'eyo koro daktari manyalo konya kanyo. Mana dier. Nyathino osemiyowa achiel kuom gik mane nyalo kelo shida ni prolonged labor ma wasebedo muoch manodhi alanda ma be wasebedo kwa wacho kae. Muoch samodhi alanda nitie kaka orocho obwongo mar nyathi kata mana dongruok mar nyathi ka nyathi koro timore nade osenyuol kendo nyathi koro dongo, to nyalo biro gi gigo mwaluongo ni neurodevelopment disorders kaka wacho chande ni nyalo bedo ni mano ranyisi mar neurodevelopment. Koro gima anyalo wacho ne bwana no mana recommendation ma miye mokwongo chande,
kaw namba mondo wane kaka wanyalo access nyathino gi management ma ibro timne ka osenene but koro awinjo chandruok mare kuma nitiere. Ero kamana ahinya. Ni kane pok wakaw simu no nitiere kama ni lero weche mag early onset mar mental illness mar nyathi kaito ne waduoge penjo. Ng'ato penjo ni nyathine buok enindo samoro kochiew to neno ka en confused. To anyise mana the same thing mawacho chade ni ranyisi mawachiwo achiel nyalo bedo matek mondo ng'ato wach ni diagnosis mondo wach ni mae tuo ma ng'ama kama nyathini nyalo bedo nigi tuo ma kamae. Koro gima nyalo recommend to wacho ni nyathino pok odhi osiptal, pok otero osiptal, pok ong'ise ni en shida machal nade. Atua mokwongo kaka wacho chande en ng'eyo kawo nyathi mondo itere osiptal mondo eleza ni gima timo nyathini ni en gima kama. Kidhi osiptal ekiyudo diagnosis. Kokidhi osiptal ok inyal yudo ang'owa diagnosis. Kosemi diagnosis to diagnosis biro ga gi gino mwaluongo ni recommendation. Manyiso ni daktari recommend course mar treatment. Diagnosis en mai treatment mare gin maka mai direction mwakawo kaluwore gi tuo ma nyathini ni godo. Lakini mokwongo kaw atua okang' mokwongo en ni dhi osiptal machiegni kodi kata go simu mondo wa recommend ni kama inyalo konye nyathino kaluwore gi shida ma en godo. Aneno ka sause maya wang'a mokalo daher mondo mi wamule kuma mana matin kech bende nyalo konyo jogo moseyud kod tuoche motimo tama to ok mana jogo mantiere kod tuoche motimo tama kata jogo mantiere kod jotuo mantiere kod tuoche motimo tama. Mulno mae ka watieko twako makawuono. Koro mae mwanyalo wacho ni action strategy kaka wawacho action chande oseyudi gi tuo ni ise adjust miseng'eyo ni mae koro lifestyle habits namba uchiel kanyo wabro chakwadhi kama healthy lifestyle habits manyiso ni kantie gik mane daktari owacho ni koro kikitim itimo ma daktari otimore nadi owacho. Mindfulness and relaxation. Mindfulness en kweyo paro ma wanyalo timo kaluwore gi kaka mawacho ga ni meditation en bet ukange kaka bro wache lakini en bet kumoro chokori kamukwe linga mos ti inyalo time maybe buta ora moro kata mane iwuotho aro kata mana e bungu moro ma ing'e ni onge gima manyalo buogie kata manyalo hinyie. To gima mano timo gima mindfulness timo ga kata meditation en ni stress hormone e dend kata mane obwongo maluongo ni cortisol chande meditation duoko ga piny to koro iwinjo ka in ng'at ma stress mang'eny kata paro mang'eny mathagi ka timore nade dok piny. Physical activity en ni kaluwore bende gi tuo ma in godo inyalo wach ni timane exercise kiki beda ni koro noyuda gi tuo aninde kitanda onge gima nyalo timo anan ng'at matuo ka in ng'at manyalo wuotho ka in ng'at manyalo dhi tich ka in ng'at manyalo tedo tim ma inyalo timo chande as long as in gima daktari bende otimore nade opuodho. Seeking support kiki hinyri many kony to kae to ke wawuoye to maybe sa emo ng'adowa lakini koyudi gi tuo many kony. Nitie jok miyudo gi tuoche moko to giwacho ni kata anyuola gi ok ginyal wacho ne gi nikech ok gidwa chando gi ok gidwa setting realistic goals bende ni kanyo imiyori gik ming'e ni nyalo timo kikimiri tich mang'eny kikimiri goals mang'eny ming'eyo no kinyal set tuoche moko inyisi kata ni mae koro kaka yudigo ni ibro dak kuom thuolo mar higni 2 kikichak mpango mag higni 7 ero journaling en mana ni sami winjo ka pachi dangni tika buk mari gi kalam mari tindiko kaka iwinjo gi kaka inyalo konyi. Ruth watere ng'wech nikech sa lakini wageno ni chieng' moro kwa yudo sa mang'eny wabro wuoyo Ono ringa tudore kodi nyalo yudi kanyo nyalo chiwo namba mar simu wabodo kero kamano. Kendo jiwo sana ng'at mowacho ni de gi tuo to pod action otame kawo chande mondo go simu mondo wan gi lalruok sai mo ng'adowa. Namba na 07 07 7 2 ochiko adek achiel ochiko adek achiel adek 07 727 913. Mano namba makigoyo ka in gi dangni mar paro alonye wechego mag hocho alonye wechego mag tuoche mag dangni mag paro to kod rehabilitation ka in gi ng'at makong'o kata mana tiyo marach gi redhe mamero ji ohewo wan gi rehabilitation mwanyalo timo ne rehabilitation gonwa simu watim ni hocho watim ni rehabilitation to bende wami recommendation mar course of treatment mopogore opogore. Erokamano ahinya Ruth. Erokamano ahinya ne oganda waduto temo miyo chendo ni obedo kare yena duok no erokamano mathoth
kendo atimo mos kendo ageno ni iyudo konyruok kotende kod chenro wa ma kawuono ni nyakwara Mugeji wang' kik iwil ni ngima en mwandu nyaka kendo odiechieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno oriti uru masani.